Ogi TV Mombasa. Hero kama na nyaoko wadhi nyime kama jatend duond od bura kara duond od bura mar United Progressive Party mauke counties ma Kisii, Nyamira kod Migori ochako chenro mar tego chia ma duond od bura no e gwenge mag Amakono kabende negi sidho jatend migawo machon mar Arita Fred Matiang'i kaka jachung' mar laro kom jatend piny yiero mabiro. Jotelo go ne wuoye e gwenge mag Boma Choge chache e kinde romo mano kelo jotend duond bura no mawuok e counties adekgo kabende negi yango ni oganda Kisii osebedo kiwuondo gino momiyo koro gichako wuoth manyien. Jotelo go bende nojiwo jodak makono mondo kaw opande motelo ne yiero mabiro. Hatuwezi kuendelea kudanganywa. Sisi kama Wakenya sio watoto. Tumechoka na uongo kutoka ngazi ya juu na hata mpaka wajumbe wengine ambao hawajitambui tuliowapeleka katika serikali hii. Safari hii na round hii tunaenda paka State House. Tumekandamizwa, tumenyang'anywa, tumekanyagwa, tumepondwa, tumeuawa mpaka saizi kila Mkenya anaishi na uoga. Hao mmeona hapa wote ni ma coordinator from 9 sub counties. That is 9 constituency. Hao ndio wamepanga hapa na wengine wametoka Kuria. So jama yetu ni UPA na tuko na coordinators from the constituents, from the ward level na tunaenda chini mpaka Ujaruoni, tuko na watu mpaka Kuria. Yakora mogi wadon mo wakawi mo Kongo chenro en mar migago